To donge ineno ka josol osuru ok gikwel giduto? Ka bed ni ka dine bed ni gikwelo giduto, Kenya dikoro ok yud trillion mwachoko. Nikech kaka Kenya Revenue Authority ma sani eri iloko nyinge ni Kenya Revenue Service, akia ni loko nyinge no tiende nang'o? Iwacho ni obed moro ma friendly, koso en en mana paro mopogore? En mana tugo kod pach ji. Nikech dhano manie iye ka ok oloko kite to mana En maka. Mana kite no. Koro ineno en ni pesa ichoko ndiyo. To ok duto, nitie moko madong' oko. To pesa kata ichok mana trillion adi, Cleopas, to kaka itiyo kode seche moko bedo more important than kaka ichoke. Tiende ni kaka itiyo gi pesa duong' kendo onego